Inchi leadership should also take responsibility mondo giwe keto life mag joera maggi at risk. Nyang poko wuok e pi modhi omako rombo ng'ato e kul. To karongo no dhi modho ma ok no dhi oyoro od nyang. Ma to Obuya ing'e ni riambo i TV. Okonego bet ni beti TV kati riambo. On what strength? Iwacho ni watingo goons wadhi gore gi Homabay. Ni watimo picketing. Picketing mane? Wan ne wadhi wacho weche mek Linda Mwananchi. Gigik ma Linda Mwananchi nyalo timo. What do you stand for, Linda Mwananchi? Onge picketing mane watimo. Wan ne wadwa loso gi ji. Yes, Omamba. Koro okinyal wacho ni ne watimo picketing. Okay. Omamba, yes, ankodi online, yes. Penjna Colin. Kendo jowa next time wana bida karane no walo jogi. Penjna Colin ni to. Mato chik mane muyie ma inyalo tim campaign ma bende poko yaw sa achiel gi nus otieno. And number 2. Penjrago adwa no gomba ng'e kuomi ko kamano nene gari gine joma no kaw kama tego nyithi ji emo miyo gik ma tawacho go moko okia kata ni kare no timore. Colin, I put it to you. Ni jok mane ubiro go or whoever you so call your supporters. Well, I'm saying this having recognized ni luenyo kwanyal yie kuom ng'ata. To ogwang rach to gweno bendo dwadhi. Nikech ang'o mane jo ka oting'o ne bede ka manotelo mbele gari ka gi bede mane giting'o malo ka gito ne gidhi chinjo ng'a gito ng'ama ne gibiro migori Homabay mar tong'o Colin uto nugi tong'o ng'a sa achiel gi nus otieno cha to kadang wawachi ni out of that behavior eminento ka jomoko wita ngimagi kendo jomoko koro ni osiptal dang wariambi. Why whoever is coming for peace must come with clean hands. George, I can't even know what they Chanaka time Naka watch. Young boys had stones in their hands. Negin bede luetegi. Bede gini di tongonga. Kayo don't walk on it. I am home and dry. Aparo ni ene monego wach na gima ne jogo timo gigigo nikech mago goons mane ntiere Homabay. All right. Okay, Omamba. Ibiro protect mondo dai Linda Mwananchi no ngojane matin. All right. Gima ne gitimo tieng cha Homabay. Mwananchi mane gilinda kuso mata ne uwa Mwananchi. And as a result of that, people died. Jojo Omamba, Sanika kuro watieko Omamba, because we are looking for a solution to this problem. Kaka Uganda, kaka joma jotelo gi jopiny. Nikech samoro kana somo weche manyien masa achiel, jomoko wacho ni tulo ma waneno sani kuom josiasa dhi mono Uganda wuok oko mar go ombulu. To parni ma en ombulu migombo mondo telo lokre godo maber. Nyiso ni ji chako bedo gi luoro. Idiyo democratic right mar ng'ama ne onge kod gimoro amora ma enene ode. Koro nyalo luor ni ka wuok adhi go ombulu chieng' ni tanyalo hinyora. Eri kaka wadwa konyo ma, eri kaka wadwa losma. Imbe chalo gimise kaw sai. Nikech kiwacho no ombulu midhi go en mar loko telo mondo bed maber. Telo mane marach. Telo onge marach. Telo ma waneno kako Uganda sani mar President William Ruto. Telo ma kako Uganda waseneno matunda ne. Okay. Kata nyaka Homabay kama ne giluono nitie duol. Kama ne Colin giluono kata sio William Ruto. All right. Kama ne gilande ndege mane gilande Homabay kata sio William Ruto. Ring road mane giluore kata sio William Ruto. That is just Homabay. Okay. Kuro onge gimoro ma ng'ato wacho no ne telo rach ni koko dhi ogombulu to ni mondo odhi ogombulu mondo loko telo. Okay. Telo ma wan go is the best. I'm just finishing. Is the best telo mapok wadwaro. And let me ask you, kata mana sponsor gi ma winjo ni sponsor gi no. Yande wa mosore go ka. Jo yimbe de tinde ng'ama bendo dak Nairobi. Kanyo yimbe neno gi oko in studio kanyo. Be nyalo siemona anything me wanyalo wacho ni we got out of that. So the Linda Mwananchi Anokadagi is their democratic right to do anything. In fact, I'm still going on record. They are allowed to go to anywhere. The only thing, enemy,
kigi kaw advantage mar lando girgino mar Uganda. And gima kura tiko kawacho en niya. Yes, Omamba. Our leaders nyaka ket interest mar Uganda mbele. Okay. Our leaders must put the interest of our people mbele. Mondo wayudie sawa moro mwanyalo yudo. Sawa. Wane tichni. To gimoro mikono wakani ni Linda Mwananchi to jito thoeni. Eto kona polen truth ni chiemoro na dwa kwere ka kuna bedo kone one on one studio. Ero kama na enya. Obuya watieki. Daka chiel